Ya koromo giro kamano kumiyo Ramogi TV en saa achiel mar odhiambo en tich abich mabende en mano makare wantiere kod mathoth moikuni e chenro mar ang'ich welo mago mabende timore pacho kaendi motenore kod weche ahinya to mago mag nyithindo riwore kod skunde mag mbalariany mosebedo ka kelo liet e kind jopuonjre kaachiel kod jonyuol kaachiel kod weche motenore kod mag somo motenore kod ndiko jopuonj tich kidieny ma JSS kaachiel kod mano mar guonyo mar Mpox mabende gi sani wacho ni mano mosebedo kalandore e piny ka Kenya bende odiochieng' ma kawuono nitiere ng'ato mochako yango ni chal ka gima nitiere kod tuo no kata guonyo no mar Mpox. Magi to kod mamoko mathoth magi weche momiyo pek. 80%. If you see single mother. Our income at home is less than 6,000. So there are so many things that really this model is trying to correct. Pinyo wacho dhi tiyo kod jotend loch nanga mar manya diera mane ondiki kod jogo mane okwayo kony ne siro sombgi mag mbalariany. Jatend piny kabiro e pinywa ka kata region wani motriwo Kisumu, Siaya, Homa Bay gi Migori. Wawacho ni mondo orwake gi mor gi ilo kendo gi sironyo. Bende limbe ma jatend piny William Ruto gwenge ma Kaluo juma manyien biro kweyo liet mar siasa e kind UDA kod ODM e gwenge. Yeah, we are much prepared on the bit of Mpox. We have taken our people through capacity building. We already have isolation centers. Tuo mar ariyo kod guonyo mar Mpox e gwenge ma Malaba ka counties ma Kaluo keto ikruok marakruok kod guonyo no. Chiegni nya koromogi Losimfros Okinda obedo ka keloni weche manyien odhiambo ma kawuono. Nyinga Ochieng' Emmanuel ja loko marwa Elizabeth Otieno nyalo bedo kitudi kod namba matudok mar 269 yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Bed kod chakruok nyaka giko. Ka ochako en ni sirikal koro yango tiyo kod tend loch nanga kod jokanyo mamoko eneo ni jopuonjre oyango adiera e sama gichiwo nondgi ne sir mar somo e mbalariany. Matok nyedhore ni jopuonjre moko ok chiw nonro makare gima miyo giyudore ka oketgi e band ma ok owinjore kod chal mar ngimagi. Simfros Okinda miyo ler. Achiel kuom achiedh nade maduong' masani okwako jopuonjre madonjo e mbalariany en yudore e bands magilero ni ok nyis adiera e wi chal mar yuto mar anyuolagi. Kaluwore kod migawo mar somo, moko kuom jopuonjre ok chiw weche madiera e wi nondgi gima miyo giyudore kama ok owinjore. Bedo jo adieri mondo kata kindiko ni baruano tindiko gik madieri nikech wan bende watemo ng'iyo wechego gi jo KRA kucho. Koro wach moro amora mindikonwa kanyo be wang'eyo kaka wanyalo chako ng'iyo to be en wach madieri. Koro wakwayo ni seche mindiko gimoro amora make sure ni en wach ma adieri maonge mibadhi moro amora mantie iye. E wi ma sirikal koro yango tiyo kod sirikande mag loch gwenge kod jodong gweng' mondo konye e nono adiera mar nonro ma jopuonjre chiwo e wi anyuolagi. 80%. If you see single mother. Our income at home is less than 6,000. And when you find it, the child was studying in Brook House. And we wonder now, this less than 6,000, who paid for this? So there are so many things that really this model is trying to correct. So the challenges that perhaps are there are very few, less than 10%. The ministry is ready to correct, to adjust. Go to the help desk in respective universities, they'll sort it out. Nyaka sani migawo mar somo oseyudo kwayo kowuok kuom jopuonjre 12,958 madwaro mondo logi e band manoketgie. We have already received over 10,000 appeals from Kenyans who have got concern on the band that they were placed. But what I want to announce to Kenyans is that this is a continuous process. Part of the appeal is continuous because we want to really establish how needy these students are so that they can be placed in the correct band. Jaloso elo Helb Collins Wenje kata kamano yango ni chiwo nonro ma ok ni kare emamiyo iketo jopuonjre moko e band ma ok owinjore kodgi. Thothji mang'eny ibiro yudo ka samoro ne information mane gichiwo cha mane ok ler ahinya. Koro kapo ni information moro manyien mane samoro ok iketo kacha, to wakwayo ni mondo wa declare the information no mondo mi kik iwe yoko ni ok ibedo banded at the right band
nikech ne ok iwacho information maler. E oro kwayo, jopuonjre onego or mana ote manyien mane ok gichiwo e kinde mane ikawo nondgi kendo gichiw ranyisi mar lokruok ma kamano. To information mikelo ni obed information manyien. Kopo ni nitie moko michani sendiko kacha, to kik ichak inuo ndikani kela information manyien ma samoro nikech waseneno ka ji mang'eny nyicha noringo dhi e cyber. Koro seche manyicha ne dhi e cyber cha samoro iwenegi mana information matin ok iwacho information duto. Koro wayudo jo mang'eny ma samoro kendo biro e wach mar kwayo ni ne ok gichiwo information ma complete. Ne gidhi e cyber kacha to giwe mana information moko ma basic, to information malong'o ne ok gichiwo. Nyaka sani jopuonjre 26,920 okete band mokwongo kama familia gi yuto margi ok kal Sh5,000. Band mar ariyo, kwan jopuonjre moketi gin 36,947 magi jopuonjre mawuok e anyuola ma yutogi ok kal Sh33,670. Band mar adek oywayo jopuonjre 36,847 magi anyuola ma yuto margi nitiere kind Sh70,000 kadok chien. Jopuonjre mokete band mar ang'wen gin jopuonjre 28,280 magi familia ma yutogi ok kal Sh120,000. Mogik en band mar abich moywayo jopuonjre 9,228 magi familia ma yutogi ber mago mayudo osara e kind Sh120,000 kadok piny. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Spika mar od bura ma malo Mano Moses Wetangula okwayo karan mar od bura maduong' mondo mi obi gi lai manyien mabiro neno ni pok mag omenda masiro somb jopuonjre pacho ka inywando kamoro achiel mondo chwal somo manon ne jopuonjre e skunde. Wetangula wacho ni pok mag omenda masiro somo kaka basari gi scholarship ojachiw kokalo apise mopogore opogore. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Koloso e nyim od bura maduong', Spika mar od bura no Moses Wetangula wacho ni apise mosebedo ka chiwo pok mag omenda masiro sombo jopuonjre pacho kae odhuro kata bed ni omenda makamago wuok e agulu achiel, kendo nitiere dwaro mar riwo omenda go duto kanyakla mondo chwal ne jopuonjre mochando. The MCA is giving bursary, the woman rep is giving bursary, the MP is giving bursary, the governor is giving bursary, the ministry is giving bursary, HELP is dispersing money, universities funds is giving money. Just hold on, members. We have private providers, banks are giving bursaries and scholarships. Wetangula omedo ni kaponi paro makama inyalo chwal e nyim od bura maduong' biro yudo thuolo mar kale kaka chik mondo omenda gi duto oriw kanyakla mondo sir somo manono ne jopuonjre e pacho kae. If you can generate policy, this House will be more than happy to turn it into law so that we can amalgamate and consolidate these funds, and they'll go a long way in providing free universal education for our children. Because what happens is, even as you talk of band one, where the offer is very generous to the student, the same parents will go to the MCA, go to the MP, go to the women rep, go to the governor, end up with everybody collecting money for the same course. Kaluwore gi milome mana piskaran mar od bura maduong' ocholo ne jagoro mongirore e bwo migawo mar somo Dr. Bilo Kipsang chieng' tarik 14 mar dweni. Apisno noyiene gi yudo kwayo kaluwore gi ng'ur mar omenda masiro somb jopuonjre e pacho kae mawuok e migawo mochung' ne weche mag somo, agucho omenda mar NGCDF kanyakla kod omenda masiro somo mawuok e sirikande mag gwenge, kendo paro makamano osechwal e doho mondo omenda go duto oriw kanyachiel. Kaluwore gi kwayo mane owuok kuom spika mar od bura maduong', apis karane ne oro kwayo ne jagoro mongirore e bwo migawo mar somo mondo ornegi neno moromo maginyalo tiyo godo e loso paro mar chik mabiro riwo omenda go. Wach makamano bende ne osir gi ogai mar doho Martha Koome, ma bende ne oriwore kod jo Kenya madwaro ni mondo omenda mag basari migolo kod jotelo mopogore opogore koting'o jod bura choki kendo keti agulu achiel mar siro somo kendo neno ni somo obedo manono e pacho kae. Koome okoni lai ma sirikal tiyogo sani e siro jopuonjre mag mbalariany nyalo kelo pek ne jopuonjre mawuok e familia mochando manyaka sani oyudore kidieny midendo ni banda mamiyo jonyuol gi ting' mapek. When you follow, you also find that
There is bursary fund given from the taxpayers' money. Bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? Magitimore e sama jokanyo e kamiti maragucho menda mar CDF. Kotelnegi kod jakom margi Musa Sirma. Kwayo jo Kenya mondo rita aguluno malwenyo sebedo kagoyo. Ni mar aguluno chwalo dongruok makare e gwenge. Watoto wa form 4. Nikaona nijaribu sana nisaidie wazazi watoto wakae shuleni wasikuje sana nyumbani. Lakini mimi nataka niombe wazazi. Si azinitoa hivi na wewe uende ukae nyumbani. Enda utafute kidogo, uende umalizie mtoto asikuje nyumbani. Haina maana mimi nifanye na wewe ufanye mtoto arudi nyumbani. Tuko pamoja? Tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanywa katika constituencies inafanyika vizuri, kwa maana sisi ni wasimamizi. Mheshimiwa Beatrice ni memba wa kamati ambaye mimi ni mwenyekiti. Na nataka niseme yeye anafanya kazi nzuri. Sharon Ongao, Ramogi TV. Koro kodhi nyime kod weche manyien nitiere bende weche mabende donjonwa gi Lakseti kata bende tuch kaluwore kod gwelo motim kod jatend piny Kenya William Ruto. En gwelo bende oneno kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto ogwelo Eliud Owalo kaka jalo bedo jalup jatend jotije mong'ere kaka Deputy Chief of Staff mabiro konyo weche mag achwalo ting' to kod tije makare mag piny owacho. Mano Deputy Chief of Staff, Performance and Delivery Management. Maena achiel kuom gwelo bende otim kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono. En gwelo bende biro neno ka okonyo e chopo kare chenro ma gin godo e bwo agenda margi mar bottom up economic agenda mong'ere kaka BETA. Kendo yango kanyo ni apisi mare biro bedo karango atije ma itimo kod iwacho ni bede migepe mag piny owacho ma government ministries ka achiel kod mamoko kamoting'o departments mopogore opogore mabende biro neno ni gichwalo tije magi eyo makare. Bende mondo mi gijiw weche mag ting' mar BETA ma en bottom up economic agenda. Bende jatend piny Kenya William Ruto kokadho kuom piny owacho bende oyar bade mong'ere kaka broad based government. Bende ogwelo kanyo Moses Kiare Kuria kaka jalo mabedo kachiwo rieko mano senior advisor e duol motenore kod weche mag uchumi ma pacho kaendi. Moses Kiare Kuria bende koro gwel kod jatend piny Kenya William Ruto kaka achiel kuom jogo mabiro bedo kachiwo rieko, jogo bende koro biro chiwo rieko e rang'iny mamalo mago senior advisors mabende bedo ka bedo e duol mar weche mag uchumi mano Council of Economic Advisors. Bende piny kanyo jatend piny Kenya William Ruto bende ogwelo ng'at mong'ere kaka Dennis Itumbi mabedo ka telo ne weche mag iwacho ni loso omenda e yor bedo kod lony to kod iwacho ni talanta mano creative economy and special project to kod chenro mamoko ma oyiedhi. Mago gin mabende otim kod gwelo motim kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono kokadho kuom duol mochune ndiko oganda tich mano Public Service Commission. Koro Eliud Owalo ogwel kaka jalup jotend jotije mano Deputy Chief of Staff mabende bong'iyo weche mago mag chwalo chenro e bwo chenro ma piny owacho mano bottom up economic agenda ka achiel kod Moses Kuria jalo bedo kachiwo rieko e rang'iny mamalo mano senior advisor e duol mochung'ne weche mag uchumi e pacho kaendi. Mang' wach mabende chopo gi Lakseti gi gwelo motim kod jatend piny Kenya William Ruto. Ka wadhi nyime nyakwar Mgajwang' en ni riwruoge mag jopuonj mag NAT kod KUPPET oramogi duto ni giseketo ikruok makare mano ni chenro mag ng'anyo mag jopuonje pacho kaendi mangima itimo chakre chieng' wuok tich. Gikoni okang' mar piny owacho rem chopo moko kuom winjruok ma yande gitimo koro chunogi bago ng'anyono ma gibiro dhi godo nyime nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. Joja oko miyowa ler mathoth. Jopuonj e pacho ka oramo moumo gi piny ni ng'anyo magichano bago chieng' wuok tich juma manyien biro dhi nyime maonge gima biro geng'onegi. E kaunti ma Siaya, jokanyono e riwruog jopuonj mar NAT ne okwayo jopuonj manie sikunde mag ji giwegi mondo mi wuoth kodgi kanyakla e ng'anyo ma kamano magikoni biro dhi nyime e pacho ka mangima. To strike mwadhiye ni en gima wadhiye nikech makosa ma sirikal osetimonwa. Wasabedo ka wan lenient wawinjo wach maber to chopo point modhiri nyaka e wall
nyaka koro ine kaka imove. Erarieda ka wawacho ni mgomo mar jopuonj nitie makod ndeke ni kod kethni. Mgomo mar jopuonj nitie. Jomoko nyalo paro ni wan waonge nyithindo, wan ma nyithindwa ng'eny kuro. Kata jok masomo e skunde ma ji giwegi, wakwayou nu konywa nikech jopuonj ma undikogo gin be mwaloso negi yo makaeni. E kaunti ma Meru, jopuonj go koni ok gimor gi okang' mane piny owacho okawo mar koni ok ginyal ndiko jopuonj duto ma gidwaro e tich, ka bende giramo ni riwruogego ema oluongo ng'anyo kendo ema biro chungo ng'anyo ma kamago. They have said they are not going to employ more teachers. And this is where we are calling even our parents to understand that their students, their pupils in the school, they will have no teachers to teach. And therefore, our teaching staff they are understaffed. We will be receiving instructions from the unions until when the strike will be called off by the Secretary General. Don't listen to your principals. Don't listen to the employer. Don't listen to the media. Don't listen to the government. Solidarity! Pesa! Solidarity! Pesa! Ng'anyo maket kod mano ni bende olande gi jopuonj mawuok e kaunti ma Elgeyo Marakwet madwa ni piny owacho ketie timu weche 6 madongo manyocha giwinjore. Tungependa kuomba TSC iangalie tena upya na ielewe kwamba Marakwet imesimama wima na kusema kwamba hatuwezi kukubali kwenda darasa Jumatatu. Tuko na nyongeza yetu ya CBA 2021-2025 ambaye serikali hawajamaliza awamu ya pili. Na hiyo ndio kikwazo moja ambayo imetufanya tusiende shule Jumatatu. Magi timore kama kuom jood bura e kaunti ma Nyamira to ne okwayo duol mochung'ne ndiko jopuonj Teacher Service Commission mondo mi obed piny gi riwruoge mag jopuonj go eko mar twak ewi kaka ginyalo gayo ng'anyo ma kamano. Muongee, kila mmoja aridhike, alafu murudi mkuje muingie madarasa mufundishe watoto wetu. Sisi tunataka on Monday schools zote mahali popote siko watoto wetu waingie na pia wapate walimu hapo. Hawa viongozi wa walimu KUPPET na NAT, at least we give dialogue a chance, kwa sababu tunajua watu wetu wameumia kwa muda mrefu. Solidarity! Solidarity! George Aoko, Ramogi TV. Nyakoro mogi kwado ke weche matuch mabende gi odhiambo masani kineno e piny wang' jowi mari kanyo en kaluwore kod gwelo motim kod jatend piny Kenya William Ruto mabende oyang gi odhiambo masani en Eliud Owalo gwel kanyo kaka jalup jatend jotije mano deputy chief of staff mabende rango chenro mago makajot ma jatend piny mabende ka gineno ni gichopo kare ting ma nitiere kanyo ting mabende bobede ka gitimo ka ging'iyo chenro ma ibedo ka ichwalo e kuonde mopogore opogore mago e tend migepe kata migepe mopogore opogore bede piny owacho bede migepe mopogore opogore mago mag piny owacho mago state departments kaachiel kod agencies ka bende Moses Kuria oyier kanyo kaka jalo mabende koro wal mondo mi obi ochiw rieko e weche mag uchumi ahinya to e duol motenore kod jogo machiwo rieko ne jatend piny Kenya to kod piny owacho ma Kenya Kwanza bo chendo mag ma bottom up economic agenda mar chopo kare ating mar Dennis Itubi bedo gwel kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi otel ne weche mago mag iluongo ni creative economy gi special projects mago chendo moyiedhi kaachiel kod jogo bende nitiere kod talanta kod paro mamoko maliw mag tiyo godo mibiro tiyo godo weche mago mag bero uchumi to kod chendo moyiedhi mago gwelo motim kod jatend piny Kenya William Ruto mana kinde manok mokadho ka gichoponewa e odwa mar fwambo kadhi nyime en jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni piny owacho onge kod omenda moromo mandiko jopuonj mag JSS Mbadi mane lose wang' jowi mar CTV kata Citizen TV olero ni omenda mosechwal ne duol mandiko jopuonj tich ok oromo ndiko jopuonj asika kod medo jopuonj mamoko 20,000 mosebedi ka diro mondo mi ondike tich. Mbadi wacho ni omenda mantie gi sani magisechiwo ne TSC en mar churo sala kod omenda mamoko mabalang'. Recently, there was a Supplementary Appropriations Act that also spoke to that. Are resources available now? Or what? No. We don't have resources for recruiting JSS teachers on permanent. That would be lying, and we don't have resources for the additional 20,000. That was reduced in the estimates.
there was a mention, that was a mention from the Departmental Committee of Education, but the final figure that was carried to the budget doesn't have it. So it's there's a shortfall of about 13 billion shillings, yes. Shortfall. So how much was availed in regards to the JSS teachers? Would you know? There's no money availed for... No money availed for conversion? No money. Unless now we again do budget adjustments, which we really don't have that space as we speak. So we all know that this year is a year of serious challenge. We are trying to manage the budget. Koromogiro kamano kuom medo bedo kwa kauyo mokwongo chendo marang'icho lodhi makaunti jomo bende loso kode gi laksejigi bende ng'isa mor mar kaluwero kod gwelo mar Eliud Owalo. Ero kamano Jaroso Jackson Ochieng Emmanuel amor gi gwelo bende koro timne Eliud Owalo ne jago manochung' motegno e weche mag konyo oganda nyata piny owacho mokwongo mano teng'e lweta jotend migepe mogo. Ero kamano Jaroso jakumia para machal kamano. Shem Otho wacho ni gwelo mag jatend piny Kenya William Ruto nyiso adiera mare mar dwaro ni piny Kenya obed gi ji monywandi to kod telo makare. Kamano Shem Otho kuom duoko machal kamano. Koram ga jwan kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikuni chenro marang'ichwelo. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watero wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111
Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Wanwadhiye party kanye tong' chiek ga piyo to ka waketo ne seche mang'eny to nyalo wang'. Wach mabende osebedi kiluo nyakwaro Mgajwanga ni migao mathieth yango ng'at mar ariyo manigi guonyo mar mpox e boma Malabe County ma Busia. Jatuoni ma en dichuo ma jariembo ma trela oketenge kar thieth moro ka imedo timne nonro kod thieth ma timore kinde matend County ma Siaya. Kokadho migao mathieth bende olando ikruok mar rakruok kod guonyono mar mpox kono ni ranyisi moro amora nene gwenge makono. Director mathieth e County ma Siaya Kennedy Orwenjo wacho ni kara bedo ni pok gibedo kod kes mora mora to gisetiego jochiw thieth kendo keto kenge mowinjore e rakruok kod guonyono. We are much prepared on the bit of mpox. We have taken our people through capacity building. We already have isolation centers. As to now, we have not had any case. We just had some scares, and these were all, they were not mpox, they were mpox negative. And of course, what we are doing is trying as much as possible to talk to the people in the community so that if at all they see people with those particular signs of mpox, then they can just come forward so that we're able to collect samples and take to CDC for verification. Attorney General manyien Dorcas Oduor kawuono chamo muma kaka jakanyo maduol matayo tije mag Doho Judicial Service Commission JSC. Kane orwako Oduor e duolno, gai mar Doho ma bende en jakom ma JSC Martha Koome okwayo mondo mi oti kod apiseno mano ni migepe mag piny owacho duto yudo paro maliw mar chik kendo yawo ode ne jo Kenya yudo ratirogi ma kare e yore mag chik. Being a member of the JSC, I am supposed also to advocate the executive's expectation of all of us. I realize that access to justice is a driving force in the judiciary now. You are not new to the concerns, issues, and challenges facing our system of administration of justice. All the issues are familiar to you. Kadhi mago matimre gwenge mag Nyanza, jogo mane tulo mar siasa mar higa mag 2007, 2008 daro kendo weyo kod lal mathoth e gwenge mag Nyanza kod Imbo mar Kenya ywak ni piny owacho ojwang'ogi. Gikwayo jatend migao mar arita Kithure Kindiki kod jagoro maduong' e migao mar arita Raymond Omolo mondo konygi giyud chudo margi kaka jowetegi mawuok e gwenge mamoko ne oseyudo. Jojuma nigi mathoth. Higni maromo 16 osekalo nyaka tulo mar siasa mar higa mar 2007 nyaka 2008 timre e pacho kae. Tuloni ne oweyo ka jo-Kenya mathoth ne owito ngimagi, moko ne ohinyore ka moko ne owito mwandugi. Manase Ouma masani odak gwengo mag Suna West e kaunti ma Migori en achiel kuom jogo mane okalo midhiero mathoth e kinde tuloni mar siasa. Ouma ne owito moko familia mare, mwandu ne duto ka bende en bende koro dong' ken muofu nikech tuloni. Sebedo kadak matek ahinya kaka tija norumo, nalalo mamawa, nalalo nyamera maluwa, malalo gi nyithinda adek. Tulo noyude e gwengo mag Kikuyu e kaunti ma Kiambu, kama bende wiye pok owil kod midhiero mane okalo e kindeno. Noyudo wayo wang'ayo e bridge mar Wangige Kikuyu Nakuru Highway. Koro kanyo nok kalre nolorwa kanyo. Emae koro noyudo ka lwenyo otuke kind Mongiki kod police ma Kikuyu Police Post. Ne gidwane gi
gi capture police post. Ouma man nitiere kod tich mane otimo e kinde tulono tije ne orumo kendo sani odak mana kokwecho. Gik mang'eny ma pod aonge gi mattress maninde maber, naonge gi taya, naonge gi cho elder ma iluongo ni Ben Okelo no biro mogero na chogin gi chiege. Owacho ni kata mana nyuolne ne oringe kendo sani oketo mana geno mare kowuok kuom kanisni kaachiel kod Samaria mang'won. An nanyalo ng'isi ni wedena mang'eny na gik gode liend minwa 2016 kapod an e college mar Jomong'ol. College no bende an mana manyo kenda. Ouma en achiel kuom jogo ma Tulu Masesa ne odaro ma pod to chudo kawuok kuom piny owacho. Tend jogo mane Tulu Masesa odaro mong'ere kaka IDPs ka otele kod Eric Oyugi mane otimo limbe ne Manase Ouma mar chiwo ne kony okwayo piny owacho mondo kodewo jogo eko mane Tulu odaro. Kuom mano nwayudo ka onge kama oninde, nonindo mana e suka mopedhi mokete bao ne en e yo marach moko nyal nindo piny ru. Miyo ne wakawo patik nwaloso ne kitanda mwakelone kendo wakelone mattress, wakelone unget, wabed piny mondo gino otere president budget midhi som dwe mar 9 midwoko e parliament mondo mi wach mar IDPs ni obedie mondo mi jowa mondo chul. Kuonde moko kaka pinje mag Central kucho ne gichiwo pesa, magichiwo lo, mano gede ne jogo. To Kenya en achiel. Dakwa ni sirikal onego ng'iwa kaka owete machal nikech wan dhot achiel ma en Kenya. Jogo mane Tulu Masesa ni odaro maloga na 12 mawuok e gwego mag Nyanza wacho ni nyaka sani pok yudo chudo margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopiny e kar chung bura mandhiwa e kaunti Homa Bay mosebedo gi tuoche ma thiedho bedo matek oyudo fungro kaluwore gi chenro mar thieth ne jopiny manochiw nono maonge chudo ma obagi gi jokanyo sekta mar thieth gidwaro matieko ma hukum tuoche mathoro chendo e alworano. Chenro mar ndalo ariyo no ne geto reso jotuo mani kod tuoche ma thiedho tek tok nyal chopo e ute thieth mondo mi okonygi kaluwore gi nok mar omenda. Tuoche moko mathoro pondo del kendo fwenyo bedo matek kama oting'o tuo mar sukari, tuo mar presa, kansa kind tuoche mamoko, gin tuoche ma osebedo ka nyoro oganda mathoth kaluwore ni jopiny deko madhi ute mag thieth kama inyalo fwenye tuoche go eko mapiyo mondo many kaka inyalo konygi kendo ma osekelo hinyruok ne oganda mathoth. Kaka achiel kuom yore mag kedo gi tuoche ma kamago, apis mar jaod bura mandhiwa Martin Owino ka omokore kod jokanyo mamoko e sekta mar thieth bede migepe ma opogore, migepe mamoko kaachiel kod ute mag thieth mopogore osebedo ka bago chenro mar chiwo thieth kod pimo tuoche ne jopiny ka jolony wacho ne gwenge mag Ndhiwa ne kod tuoche mathoth mafwenyo bedo matek kuom oganda. Malaria, this region also has a high prevalence of sickle cell disease. We also have experienced cases of late presentation at MTRH, particularly issues of cancers, diabetes. And that is what we are addressing, non-communicable diseases, because they are silent. You only realize that you are sick at a later stage when it is late. We have very high number of rising of NCDs, the non-communicable diseases, especially for the senior citizens. So this has been an opportunity to get all our clients to come closer so that you can intervene. This has been an opportunity to have our referrals done on time. Like right now, we have 3 clients going to Eldoret Referral Hospital. E chenro no madhi kawo ndalo ariyo e skund Primar Mandhiwa bende gato neno ni jotuo ma oyudo kod tuoche mosebedo ka chandogi oyudo thieth ma owinjore ka jolony e weche mag thieth wacho ni dwaro margi en kedo kod tuoche mosebedo ka chando jopiny e alworano. Last year we did it a full day, and we found out that there are so many diseases that most of the people are working with and they didn't know. So we decided that we are supposed to do it for 2 days this time to be able to capture most of the people. If you see the data, you'll find that Ndhiwa has the highest diseases when you look at malaria, when you look at STD, when you look at child pregnancies.
E kinde chenrono mar chiwo thieth ne jopiny, ne waromo gi jotuo mosebedo gi pek e yore ma opogore kaluwore kod tuoche mosebedo ka chandogi. Ka moko kuom tuoche mane lakteche menyo gin tuo mar wang', tuo mar malaria, menyo tuo mar kansa, kind tuoche mamoko. Mondo miyo koro nang'i gi chumbe manomiya na wuotho godo ni emosebedo ka ne chanda, nagora piny tachunga ng'ane nikech ang'ama wuoyi. Wang'a te ka gonye kama to timo pi to ne bo kanen maber. Jado bura Mandhiwa Martin Owino wacho ni dwaro margi en tieko pek ma jopiny nigo kaluwore gi nengo thieth mani malo, ka ojiwo jopiny mondo obed ka limo ute mag thieth mondo okonygi. Ji mang'eny mawuotho gi tuoche to ging'eyo. Koro gima watimo kani en geng'o ji mondo kik bed gi tuoche mo odhi malo ahinya, koro gidhi Kenyatta, gidhi Moi, gidhi Jaramogi nikech tuo oseo piny ka. Instead wakelo jok mawachogo, jo Kenyatta ne ka, Jaramogi ne ka, jo Eldoret ne ka. Tiende ni wadwa ni wayud tuochegi kapok ginya mondo wathiedhgi chon. Gima koro negowa mogik en gimiluongo ni prostate cancer mamako duong' ng'ato cha. Ka in gi higa 50 gi wiye, kok ibiro ka kawuono bi kiny, nije Cancer Institute ne ka. Mano institute maduong' mar kansa matimo gimiluongo ni screening. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 201. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Imagine usikwe na stress. Kama ijafanyika sahi, kesho itafanyika. Na kesho isipofanyika, mambo itakuwa tu sawa. Jipe motisha. Utamua life ni ma ups and downs. Ndio maana tuna exist. Kupata itakuwa sawa kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *273#. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino tab. Select convert chips, alafu select option ya buy chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on buy chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uweze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Nyakwa Ramogi. Muma wacho ni kama ji ariyo kata deko chokre, Nyasaye nie kindgi. Sabato kamae, town kai bedo gi sida mang'eny. Koro fadhali bi pondi ti Nyasaye ka. Kae en kar lamo, jogo ma ochando chiemo, pi, lewni, kendo onge kata udi magijotie. Sasa mimi niko na zaidi ya 30 years nikiwa kwa street nikilala nje. Sigana ni biro ni Ramogi TV, chieng' Ngeso tarik 24 dwe ni maraboro. Ka ikelo ni gijafwambo marwa Cynthia Onyango, ka ukoloni matut, kit ngima ma jogo madangni e boma.
kaonge udi kata chiemo kalie. Maskara wanatushika bila makosa, wanatupiga tukiwa uchi usiku. Saa achiel gi saa adek otieno. Kik bay. Machiegni weche mag tuke. Joloch mokadho e tuke adhula lig maduong' pacho ka Gor Mahia gi joloch okombe mar FKF Cup Kenya Police ok bitugo tuke abiriyo chano dirani e counties mopogore opogore. Club mar Tusker biro chako tugi mokwongo season gi club mar Sofapaka e alap ma Kenyatta Stadium odiechieng' kiny. Bang' bedo gi thuolo mar timo ikruok margi e piny mar Uganda, Tusker nigi geno mar timo maber higani. Komachielo Bato Mungu mitayo gi kocha Robert Matano bende otimo ikruok maber Sofapaka. E tuke mamoko odiechieng' kiny club mar Posta Rangers biro rakore gi Bandari ka KCB biro rakore gi Kariobangi Sharks. Bidco biro tugo gi Shabana. Chieng' Jumapili FC Leopards biro bago tugo ne Mathare United e alap mar Dandora Stadium. Mara Sugar biro chako wuodhi gi club ma Kakamega Homeboys ka Ulinzi Stars biro tugo gi Murang'a Seals. Season mbili tumewachilia ligi game za mwisho but kwa hii so tunaomba tuanze ligi vizuri. So tukianza vizuri, unajua hapo mwanzo ndo tulikuwa tunateleza kidogo, alafu tunakuja catch up kama ligi inaisha, lakini tunaomba round hii tutaanza vizuri. We have had 6 weeks of pre-season training. Week 6, we have been planning the way we are going to approach our first match. We have played a series of friendly test matches, and so far so good. And I can say that the boys are really positive to play the first match of the FKFPL season. Koro mogero kamano kumbere kode chakro nyaka giko e chenro mano marang'icho elo ng'eni thotu ko rito neno nyar kochia wanere saa adek e chenro mar Uimore. Nyinga Ochieng' Emmanuel, logo mar Elizabeth Otieno warom kendo.